Tim mar Kenya mar Harambee Starlets notimo orako margi mokwongo e piny Morocco motelo ne tugo mar osiep ma idhi bagi e kindgi kod Morocco otieno ma kawuono. Tim no mitayo gi kocha Beldin Odemba biro pimore teko gi tim mar Morocco ka saa 2 mar otieno ka girakore kende tielo mar ariyo tuk osiep chieng' tich ariyo mabiro. Tukegi ibago e kindeni ma lig madongo okawo yweyo ne chiwo thuolo ne timbe mag pinje tugo tuke mag osiep. Nilikuwa na hopes that kuna siku yenye ndaitwa national team, moso senior, ndio hii Mungu ameniwezeshea nimefika. Cause mimi kwangu imekuwa first time, imekuwa a bit hard, but the more time nimezidi kusonga, the more nimeona that naweza catch up now. Nimefurahia kuitwa national team, kuja kucheza hii game mbili. Zoezi ya leo imekuwa poa. Ni kujituma tu. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo mane miyowa ka nwakeloni weche manyien makagi.